Wajan kalore kod report mar Migawo mar Thieth kuom nyithindo 1,000 manyuol e pacho kae. Nyithindo 21 mantiere bwo higni 5 wito ngimagi. E kwan ni atamalo maduong' mar nyithindo ma wito ngimagi gin mago monyuol ka kindegi mar nyuol pok oromo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nogo mbaka kod miyo ma osenyuolo nyithindo 2 kapok ndalogi ochopo, kendo temo fwenyo midhiero mabetie e to nyithindo gi kinde ma bende koro pinygi madhialo odiochieng' nyithindo ma onyuol ka ndalogi podi. Otanda e kar thieth moyiedhi. Jochiw thieth temo konyo ngima moko kuom nyithindo mane onyuol ka kindegi pok oromo, ka moko kuomgi ikonyo gamo muya kod masin makende ma onywando dundu makonyogi yweyo e yo makare. Ma e chal mar moko kuom kuonde thieth madongo pacho ka, kaka yo mar konyo reso ngima nyithindogi ma onyuol ka kindegi pok oromo. E fwenyo malong'o sigand nyithindogi, abilo wach kod Cecilia Juma ma en miyo ma oseyudo nyodo diriyo kendo nyuolo nyithindo ka ndalogi podi. Nayudo ich ka an gi yo mar geng'o ich miluongo ni coil gi dho ngere. Koro ne gitemo ka ginyagole e dweche mokwongo go, nikech ne giwacho ni at least ndalogo pod ne en safe, lakini ka ne gitemo gole nok ginyalo gole. Ich nochopo dweche 7, nan gi wige 32. Nyathini chieng' mane biro noyudo ka nanindo. Koro ka daktari oseng'iya mowacho ni nyathi osechopo, okona mana na adhir nyathi owuogi, ka asebiro to nyathi owuok to piyo piyo giketo ne oxygen. E ng'eyo mare, ne oparo ni ok ne onyal gamo remo kendo yudo nyathi ka kinde ne podi e tielo mar 2. Kata kamano, ne ochako gamo remo e tielo machielo ka en kod kit komo nyuol matiyo gi rageng' nyodo ma otisi ni coil. Koro by the time mana realize ni an gi ich, nokalo chiegni dweche 3. Koro kadhi osiptal, e wiya nang'e ni ok anyamako ich gi coil mar 7. Koro nakono daktari, ok apar ka an gi ich. To insist, okona ni kwang'iyo remo, to okwane shida mora mora. Lakini kwang'iyo korka ich kae, to chal ni wan gi wendo. Ma opogore kod nyathi mokwongo mane onyuolo kod jumbe 32 ka nigi kilo 2, nyathi mar 2 ne onyuolo kod jumbe 30 ka nigi kilo 1.5 bang' pi marito nyathi e ich tore kendo pukore te ka kinde mar nyuol pok oromo. Kabeta beta e kom, ta chako winjo kagima remo wuok. Kadhi ng'iyo tayudo ni ok en remo. Kabet matin kaduoga nindo matin, tawinjo pi mang'eny kopong' e denda. Aneno mana ka lawa ng'ich. Kadhi e cho tayudo ka kare pi nose tore. Ka otera emergency, to ng'ama ne timo ultrasound wacho ni pigcha osepukre te. Koro gionge otherwise, chuna ni nyaka gigol nyathi, nikech ka giwe nyathi e iye kanyo, to dhi yudo infection. Kaluwore kod sigand Cecilia, ne ochuna mondo ago mbaka kod laktar Josephine Ojigo, ma en laktar mar nyithindo e fwenyo matut gigo manyalo miyo konyore ka ndalone mar nyuolo nyathi podi. Olerona ni moko kuom gigo manyalo miyo yudo nyathi chon ka kinde mar nyuol podi. Od kama nyathi nitiere noendo kobet marach nyalo chako miyo mama chwir remo chon. Or kapo ni opogore, ing'eni biero nego bed omuonorega e od kama nyathi nitiere. Koro kapo ni ochako opogore chon, mama nyalo chwiro remo, gima luongo ni antepartum hemorrhage, ma nyathi noendo nyuol chon kapok ndalo ne ochopo. Mama madho ndawa, madho kong'o, oriedhe mamoko giendi, then mama noendo yot ne mondo nyuol nyathi mapok ndalo ne ochopo. Nyithindo manyuol kapok ochopo higni 17, or ka hik mama ni malo, kokalo higni 35 kadhi malo, yot gi mondo ginyuol nyithindo kapok ndalo gi ochopo. To en ang'o madwarore e neno ni ng'ama miyo ok okonyore ka ndalo ne podi? Owinjore mondo mama ka nigi ich to bed ni osedhi e klinik diboro. Ok onego bed no madho ndawa, ok onego bed no madho kong'o, kata mana mathin. Onge kong'o ma safe mwawacho ni nyalo bilo, kata glass achiel miwacho gacha. Ok onego bed ni en stressed. Jack Ayeko ma en jaod Cecilia kendo wuon nyithindo mane onyuol ka ndalogi pok oromo, pimonwa pek mabedoe kod ting' mar joma chuo e konyo ngima miyo kod nyathi ma onyuol ka kinde ne podi. Seche moko ne bedo matek, ma minot wiye biro mawach. Yani en gi stress mang'eny.
makoro ka ok in ng'ama patient to imbi nyalo joni to obedi. Koro natemo hoye, atemo encourage, a handle kama nyalo kaka nyathi ating'e seche moko otieno thuru onge nindo. Ng'ama dichuo koro nyaka donje line no oyudo kaka koro yudo pesa mondo cover that gap mantie. E odiochieng' ni ma piny mangima dhialo odiochieng' nyithindo monyuol ka ndalogi podi, familia mar Ayieko goyo erokamano maduong' ne jogo duto ma osebet e ngimagi e kinde mar rito nyithindogi. Kama duong' to gikwayo sirikal mondo odonjre kendo chiw kony madwarore e ngima nyithindogi mondo ting' margi obed mayot. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.